Enotieno mar tarika dek dwe mar abich higa mar 2022 machiegni chenro mar oimore. Magi e weche momiyo pek. Obila mag okwach kich ne odawo dho jaod bura mogwel David Sankok bang' wuode onegore gi bunde. Na katika county tuko na kamati ambayo inafanya coordination. Alafu katika kila constituency tunakuwa na kamati. Okay? Alafu katika kila ward nakuwa na kamati. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga okoni sani gimenyo chuogo kweth mag campaign mag nyaka e rang'iny mar wards mapacho ka. Challenges nitie nikech nengo mag gik moko medore. To pesa bende onge. Koro ni en chal makagima waji kamua mondo mi nyithindo dhi sikul. Jopuonjre manyocho timo penj KCPE koro ikore ne donjo e klas 9. Odiochieng' makiny ka jonyuol to pod nigi ywak. Machiegni nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Winnie Adoyo. Par ni nyalo chwalo ote mari kaluwore koda weche manyien gi e namba wa maen 23600. Abiro yudo thuolo mar somo moko kuom ote go eko. Obila mag okwach kich odayo dho jaod bura mogwel David Ole Sankok e wi tho mar wuode manyo chielore gi magina kotiyo gi bunde mar wuon mare. Obila go ne otimo limbe e dala Sankok manie Wasonyiro e kaunti ma Narok, kama familia mare bende ne olosoe. Cleophas Oluoch nigi lerno. Obila mag okwach kich kotelne kod jatend okwach kich ma Narok Mwenda Ethaiba ne ochopo e dala jaod bura mogwel David Ole Sankok e Wasonyiro e kaunti ma Narok. Ne gidayo dhoge kaluwore gi tho mar wuode ma ripot yango ni nyochielore gi magina kotiyo kod bunde jaod burano. Nonro no temo yango yo mane nyathino manyinge Memusi Sankok ma jahigni 15 ne odonjo go e od wuon mare mochuo kao bunde monegorego. Tunachunguza tuone ilikuwaje hiyo kijana kapata kifunguo ya kufungua hiyo safe. Ilikuwa kwa safe, hiyo nimethibitisha ilikuwa kwa safe. Vile alivyopata funguo ndio tunajaribu kufuatilia, ndio tunachunguza wakati huu. Vile tunaambiwa ni watoto ambao walikuwa hapo kwa boma ambao ni mandugu za marehemu. Sasa hivi tunachukua taarifa ya mheshimiwa. Obila go bende ne dayo dho jotije magawa mar jaod burano mogwel Sankok mantiere mita 100 kowuok e kar jot mare e kaunti ma Narok. Familia mar jaod burano ma pod nigi kuyo, Rosemary Naseriana Sankok, en nyamin mosenindo Memusi Sankok. I went out for like 10 minutes. Coming back is when we saw that we didn't hear anything. We were not there. We were not at their house. They wanted to come back to school. Dad told him that when school, because we are still on holiday, when the holiday ends, we will take him to school. Komiti marango chenro mar iko omedo ni bero setim kendo girito tero ringre mosenindo Memusi nyaka e od kano ringre ma Umash e boma ma Nakuru kowuok Longisa. Na tunatarajia siku ya leo upasuaji wa mwili uendelee katika chumba cha kuhifadhi maiti pale Longisa, na kisha baada ya hiyo kulingana na mpangilio mwili usafirishwe Umash kule Nakuru. Mipango ya mazishi bado kufikia sasa hatujapata. Jatend obila e sub-county no Isaac Ogembo ne owacho ni report mane ochoponegi ni jahigni 15 ne owito ngimane mano Memusi Sankok. Jotelo buora oseoro ote magi mag lit kod kuyo kotenore kod masira makoro kwako par jaod bura mogwel David Ole Sankok. Jalup jatend piny Kenya William Ruto bende ne oro ote mare mar kuyo gi lit ne anyuola mar David Ole Sankok bang' tho mar nyathigi Memusi Sankok. Raila Odinga ma bende en ogaye mar duond bura mar ODM kaachiel kod min ode Aida Odinga bende ne oro ote magi mag kuyo gi lit ne David Sankok. Senator ma Baringo Gideon Moi bende ne okowe chien ne oro ote mage mag kuyo gi lit ne anyuola kod osiepe mag David Sankok. Jaod bura ma Homa Bay Gladys Wanga bende ne oro ote mare koriwre kod jo Kenya duto e ywago mosenindo Memusi Sankok men wuoda David Ole Sankok.
Jotelo bende manomedo donjo e dala Sankok omedo kwayo oganda jo Kenya mantiere e mbui mondo okung dhogi e kinde ma Sankok kod anyuola mare nitiere kuyo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kawadhi nyime en jalar kom jatend piny Kenya kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ochako siasa mar choko paro maliw kokalo kuom loso gi jodito kod jolony mabiro medo chwalo campaign maggi. Kaka Walter Nyambaga lero, romo mar Raila ne obedo go gi kweth jodito mawuok e masawa mar Kenya oyangore ni sani riwruogno menyo chwalo campaign mage nyaka rang'iny mar wards. Jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga odiochieng' mar adek pod luorore masawa madiere ka oyaro mbi mare motelo ne yiero maduong' higani. Odinga mane obedo kod romo madundo kod josiasa ma Kiambu kod Murang'a onyiso rieko moko maliw mabiro chiwo thuolo chopo e gwenge madiny kendo uso mise mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyinyi sasa ndio wanajeshi wangu mashinani. The link between the presidential candidate and the ground ni nyinyi. Hakuna wengine tena. Wale wanasema huwezi pata kura Kiambu, hili ndio jeshi lako. Na wataenda mashinani wakutafutie kura. See you people, talk to you people so that you know me and then you own me. Na mwende mongee na wananchi sawa. Sasa nataka tukue hapa na katika county tuko na kamati ambayo inafanya coordination. Alafu katika kila constituency tunakuwa na kamati. Okay? Alafu katika kila ward nakuwa na kamati. Sawa? So we then link up from the ward to constituency, then to the county. Then the county is going to now be linked to the presidential campaign secretariat. And the executive director ni bwana Tuju huyo. Kane otene kod jo od bura manyiso hera ne Azimio la Umoja One Kenya Alliance gisingo ng'awo rang'iny mar seto mbulu kaka yore twenyo got kendo juko mbulu mathoth. The president has said several times it's not his desire to leave the government of Kenya in the hands of somebody who cannot be trusted. I mean, for how long will Kenyans take to get our message? Yeah, that we know what somebody has done in terms of taking us back, right? And we know what Baba has done in terms of the reforms and to move forward. Tumekisha kujua the kind of person that we are dealing with. Yule mtu ambaye anakuja kufurahia siku ya majonzi, is that your friend ama is that your enemy? Huyo ni rafiki ama ni adui? We want to tell Ruto, your day for crying is coming. And we will come to laugh at you on 9th of August when we put the last nail in your coffin. Raila wacho ni en kod lek makare kendo jiwo jochung' mayande ok oyudo tiko ni mondo kik chunygi tho kendo piny owacho mare biro dewo jo Kenya duto. Huyu ni mzee mzuri sana na ameshikilia kutoka hiyo miaka yote, kutoka wakati wa Kibaki. Tuanze huko history, hata mlisikia ndio Kibaki atoke Makerere, baba yake ndio alisema kuna kijana. Hakuangalia ni Mkikuyu ama ni nini. Kuna kijana nimeona kule Makerere, who can be a good person to stay a KANU. This country loses 700 billion shillings per annum to graft, to corruption. We will go and seal all those loopholes and we will have sufficient money to care for this project. People who should be in committee, now they get solace in UDA. Giluo ne mise mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro chopo ne japiny mondo som ka gisingo chwalo dongruok makare e yor puro, ohala kod thieth. Here we have got right now 10-point agenda. Utasikia yale yote, watu wetu watakuja kueleza nyinyi huko chini. We are now preparing the final manifesto ya Azimio. And this week our people are going to be on retreat to finalize the document. Romo mano mane Raila Odinga romo godo kod kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance magawa ma Windsor kod mano ma Thika Greens ne en mar keto kenge mag rang'iny mag timo campaign mabiro chopo wards kendo neno ni chenro duto mag campaign odhi kare. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Thika,
Kiambu County. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseojo siasa matemo loso ewi gima omiyo ne orem ma okoloso e nyasi mar ik mar mosenindo Mwai Kibaki. Kalonzo wacho ni ok owinjore rwaki siasa e rem mare mar loso e chokruogno mar liend Kibaki ma bende nyocha timore e gweng' ma Othaya e kaunti ma Kiambu. Oloso bang' moko kuom josiasa ma oteno jalup jatend Kenya William Ruto nyonyise ni owuog e riwruogno ka giwacho ni nyocha ne ok otimne Kalonzo gima kare kuom ne rem miye thuolo mar loso e liendno. Let Mzee Mwai Kibaki rest in peace. Don't make him a subject of debate. Whether or not I was able to speak at his funeral, I had a singular privilege of working with Mzee Kibaki for 5 years. And it was enough for me to have been there at Nyayo Stadium and at Othaya. We are bigger than that. We are more intellect than that. We have greater tolerance than that. And quite frankly, if you want to continue with that discussion about Kibaki's burial, don't mention my name. Kawadhi nyime en ni wach mar manyo jalno mabiro bedo jalup Raila Odinga e bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro nyayo paro mopogore opogore. Gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho wacho ni en ema oromo bedo jalup Raila kendo en kod geno ni odhi yudo thuolono. Nyasi mar Eid mobagi e boma ma Mombasa mar goyo riti ne Gavana Joho wach mar manyo jalup ogai mar ODM Raila Odinga e ng'wech mar laro kom jatend Kenya omienjo ka Joho owacho ni en ema oromo bedo jalup Raila. I have the capacity and the ability to run any office in this republic. I can be president, I can be deputy president, I can be anybody because capacity iko, my friend. Na la dharura zaidi, mimi katika moyo wangu niko na mapenzi ya wananchi. I love them and that is why they've always loved me. Moko kuom jotelo mawuok dho wath nam chumbi oyie gi wachno ka giwacho ni saa koro osechopo magwenge makadho wath nam chumbi nyaka koro bedi e mesa mar telo. And I strongly believe you have what it takes to be the deputy president of the Republic of Kenya. Kwa hivyo usirudi nyuma katika swala ambalo tumekuomba hapa. Wananchi wamekuomba kwamba nafasi ni yako ya deputy president. Na 2027 inshallah uwe ndio president wetu wa kwanza kutoka Jamhuri ya Kenya. Kopogore kod wacho goyo debe ne jalara kom gavana ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir, josiasa go bende otiyo kod thuolo makamano e golo pachgi ewi wacha mar gavana machon ma Nairobi Mike Sonko donjo e siasa ma Mombasa. Watu tutampa fulani anaingia, kwani akiingia hapa Mombasa kulikuwa hakuna viongozi? Sisi tulisema hapa Mombasa hatuna viongozi ambao wana tajriba, wana qualification ya kuwa magavana. We are not a dumping site for rejected leaders in Mombasa County. Alikuwa tuletea matafrija ya kazi gani Mombasa hii? Patafurija, return to the sender. Ule upungufu wetu umefika kwamba hata viongozi pia na mama zetu hawezi kuzaa viongozi mpaka tuletewe viongozi kutoka sehemu zingine. Ewe tukatae jameni. Na hii si mambo ya ukabila, si mambo ya kutopendana, lakini kama mnataka hati 2027 tusimame imara nyuma ya Joho awe rais. Nianzeni kukubali hata rais pia mtaletewa ambaye anatoka Mombasa na hata kwa Hassan Joho. Hata watu wa kusoma walisoma hapa kwanza ndio wakaenda wakasomesha watu sehemu zingine za Kenya. Uongozi ulitoka hapa kwanza, maliwali kila mtu alikuwa anakwenda kuongoza sehemu za bara. Kwa hivyo tusiletewe vikaragosi hapa. Mimi nimempima Abdul Swamad. Binadamu sisi wote tunaweza kuwa na udhaifu because that is what makes us human beings. Lakini Abdul Swamad ana nia, ana moyo, ana uwezo na amejitolea kwa sababu ya watu anaoongoza. Jotelogo bende ogoyo debe ne ogai mar ODM Raila Odinga
kagiwacho ni obiro kelo ber mathoth ne oganda makadho wath nam chumbi. Joyce Oduor, Ramogi TV. Onagi ma odak e kaunti ma Kiambu magin johera mag riwruog Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro wuok oko mar timo campaign ne riwruogno. Ka otelnegi kod Kennedy Odhiambo, kwethno sani chako chenro mar wuotho e ot ka ot mar mondo mi gisero ombulu ne Raila Odinga ma en jalar kom jatend piny Kenya. Ne giloso bang' romo gi Raila Odinga e kaunti ma Kiambu. Gima wadhi timo mondo Raila yud ombulu kaka pile en ga kod ombulu mang'eny 300 to jo IBC samoro maega. Sani wadhi hakikisha ni kura 300 mag jodak mago mag jakom Raila Molo Odinga. Eka bang'e mag jo Kikuyu modong' e Jubilee ma winjo duond Uhuru Kenyatta bende dhi biro. Koro wang'ni kura ma odhi yudo malo saidi. Wabiro wuotho kuom jowa dot udo. Wabiro goe in solidarity, yani kaka block. Sub county ma Thika ya wang'enye, Georgia ya wang'enye. Da wach ni kabuogi ni kata mana University ma Kenyatta ni Kiambu County. Wamakre kanyakla wamanyo kura e duol achiel. Duol nini wagocho baba, mar ariyo wagocho ni jowa ma jodak be manka. Ntiere bwana machung' kahawa sukari iluonge no Odhiambo. Ntiere moromo iluongo ni Kevin ochung' kahawa Wendani. Kevin ni e candidate marwa kendo MCA makawa Wendani mantie nyaka sani. Wang'eyo kendo wageno ni jowa be dhi kawo kombegi. Wagoero kamano maduong' ne Raila Molo Odinga kecho kawo thuolo ne makende choko jo Kiambu te, aspirants and leaders mokelo ka. Koro kawuono wawuoyo mwatiekore ni wadwa konye tich kanyakla mondo obed ker mar Kenya ka. Ko kamano oganda wa joluo mani oko mar Kiambu wakono ne onge luoro kendo wawuok oko ne Raila wakedo ne mondo obed president. Kawadhi nyime en jaod bura machon Masuna West Joseph Obiero Ndiege laro kom mar chung' e karod burano Masuna West kaka ng'amo chung' maonge duond bura mora kata independent candidate. Ndiege mane loso e kinde mane otimo kampeni e boma ma Migori oywak ni welo mar ODM ne ok otime yo mar ratiro. Gino makoro miyo ka okang' mar dhi nyaka e debe ne laro komno maonge duond bura. Moko kuom oganda e kaunti ma Migori bende wacho ni josiasa mane oyombi e welo mar ODM e kaunti ma Migori owinjo mi thuolo mar chung' maonge duond bura kata independent e yiero maduong' mar dwe mar aboro. Ndiege ne oyombi e welo mar ODM kod jaod bura Masuna West Peter Masara. Baba wabro gone ombulu kaka baba. Wa ero baba kabisa. En mani baba seche moko sudni okromo ga yo maber. En sut ma seche moko iyudo kiketo wato longne iwa nyakalo. Omiyo ka in gi president maber, tin gi governor marach, onge kaka president bro tie county. Nyaka wabed gi president wadito te wacho ni ok wanyal dhi e tiket achiel ji ariyo. Wawinjo ni en mana ng'at achiel ema nyaka ne bed gi tiket. Omiyo kaka joma tindo mawuok Kisumu West constituency wadwoko kamano gi chenro mamon Shemwa Rosa Akinyi Buyu oloso no odiochieng' makamuono. Koro amor ni jok mano yudo tiko omosore gi jogi manyocha gi piem go, to kendo jogi manyocha gi piem go to koyudo tiko be owacho ni gin koro gidhi dok e gweng' kata mier mondo giwuo gi supporters gi mondo gikwa werruok kama ne chama obede gi ng'ikruok to mondo giung lwedo jowa makoro nosebedo go tiko, nikech wang'eyo waduto ni sama chama oyudo joge ni emoyier tiende ni chama yudo teko makata dwach chama mondo obigi policies manyalo konyo jopiny nyalo mana timore ka chama nigi teko kendo chama nyalo kadho policies ge e parliament kata policies ge e county assembly. Duond bura mar ODM ok bichungo ng'ata e laro kom governor e kaunti ma Bungoma ka gisingo ni gibiro riwo lwedo Wycliffe Wangamati ma bende ochung' gi duond bura mar DAPK. Jakom mar duond bura mar ODM bade ma Bungoma Ali Machani Mutoka kane loso bang' kane osechiwo ne moko kuom jokanyo mag duond bura no tiko mag laro kombe mopogore opogore. Okwayo Wangamati mondo yier jalupne kowuok e duond bura mar ODM. Machani bende kwayo jochung' mondo ti kanyakla mar yudo kombe mathoth e bwo riwruok mar Azimio kendo gitim kampen maggi e yor kwe. Jakeno mar duond bura mar ODM bade ma Bungoma Hilda Sianga omedo wacho ni duond bura mar ODM pod nitiere gi mbi e kaunti ma Bungoma. Komedo kwayo josiasa mondo riwo gai mar ODM Raila Odinga lwedo e laro kom 10 piny Kenya.
Sisi kama chama cha ODM Bungoma County tumeweza kupata candidates ambao tunawapeleka tarehe 9 mwezi wa 8. Kitu naomba wafuasi wa chama cha ODM na marafiki wa ODM kwamba sisi katika kaunti hii hatujaweza kufield candidate wa governor kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Tungependa kusema kwamba wenzetu wa vyama vingine ambao tuna support, hasa chama cha DAP ambacho kiko na gavana Wycliffe Wafula Wangamati, sisi kama ODM tuna demand kwamba kama chama tutapenda tupate kiti cha running mate ili tukupe total support. Viti vya county ya Senate na ya women pia tunakubaliana kwamba tuwe na give and take ili tukamilishe mawazo ya Azimio. Azimio ni kugawana nafasi ili tusupport Raila Amolo Odinga wote. Na jukumu letu sasa ni kuhakikisha ya kwamba tumepata viti vya kutosha, ndiposa baba atakapoingia State House awe na nguvu katika bunge zote. That's the National Parliament, the Senate na County Assemblies. Nyakwa Ramogi ajwangi kanyo Nairobi bende wakao yueyo marwa mokuongo kata kamano kikidhi mabor pod wachano ni weche manyien mathoth. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipenagi baridi, lazima usinunulie duvet. Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga *544# au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. En kinde machielo mar ng'eyo ute fwambo kod keyo mosenyiso tich maber tijegi kalore kod Communications Authority. En kinde mar chiwo mich mar Kuza Award mabiro timore dwe mar 5 higani. Thor wach mar higani en ting'o malo rang'iny mar bedo lendo nyaka e rang'iny mamalo. Kaka Royal Media Services wasebedo ng'alo manyime e loyo mich mar Kuza Award kalore kod chenro mago mabeyo mopogore opogore. Wakuwe kaka jowinjo marwa mawageno mondo go kura ne Ramogi TV e Kuza Award mar People's Choice kaka TV station ma ihero. Mondo go kura ne Ramogi TV ndikote machoke ni Kuza kasto ior e namba mar 1561 bang'e to dwok penjo mopenji nono maonge chudo moro amora. Goyo kura biro rumo tarik 8 dwe mar 5 higani. Erokamano kuom goyo kura ne Ramogi TV. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Chinda TV Kishabiki.
Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Machiegni kendo nyako Ramogi, jonyuol mag jopuonjre ma owinjo donje klas 9 timo ikruok margi mogik kawuono motelo ne donjo mar jopuonjre go e skunde sekondar odiochieng' makiny. Judith Omondi miyo waler ewi ikruok no mabende opong' kod ywak maka kod kacha. Buge, lewni, matres kod sanduge. Magi gin moko kuom gik madongo mowinjo japuonjre ka japuonjre madhi e skul midakie ikre godo. Jopuonjre manyocha otimo penj mar klas 8 koro kwano mana seche to gidonjo e skunde sekondar ne somo mar klas 9. Jonyuol bende koro sani chapni ka gi kacha e timo ikruok. Sa oserumo, ywak pod nitie e kind jonyuol. Nyiewo buge ok osebedo mayot. Buge ma an godo kawo siling 7,000. Bende pod adhi dwaro moro pod onge. Gi rims bende pod ok ang'iewo. Koro ang'eyo ni pod odhi medore obed kata mana 8,100 moko. Nengo mag gik moko medore. To pesa bende onge. Koro ni en chal ma kagima waji kamua mondo mi nyithindo dhi sikul. Nyiewo uniform mana e dukni midwaro kod tend skunde bende osebedo ageta. Uniforms nego eko ondik ni kawe duka moro gi dukni 2 kende sibidika. To dire awacho ni nengo chor mang'eny sana mopogore kata kaka wang'iewo gik moko kata e chiro. Moko kuom jonyuol koro kwayo tend skunde mondo yienegi nyiewo uniform go e dukni duto ma ok ochungi gi duka achiel. Ginyalo mana miyowa specifications to kod kala. Kata ka en sikat titwang'e nang'o to kala ne chalo nade. To janyuol nyalo dhi kawo kumoparo. Nikech kamiparo samo ng'ato nyadhi tweng'o ni gi siling 600 to kuma gichiki ni dhi ng'iewo gino gi siling 1,500. Ok en jonyuol kende ema koro ng'ur ewi nengo gik moko makoro idho mokalo. Jouso bende ywak moloyo. Kalure gi bei mwawargo material sai bei ni malo ma customer wudo ok nyalo chopo, ok nyalo nyiewo gima uso. Higa mokadho sanduku ne ringe karibu siling 3,000 to sanduku mar siling 3,000 mar higa mokalo sani kinyiewe maber en gimoro siling 5,000, 4,500 kanyo nengo moweni godo. E kinde no, Commissioner mag Garissa Boaz Cheruitich okoni midhiro mar kech kod chan ma okwako gwengego pek mokalo. Wach momiyo nyaka koro skunde dew jonyuol kendo migi thuolo mar manyo omenda. Hata kama kuna wale watoto wachache ambao ama wazazi hawawezi kulipia karo za shule. Wakuu wa mashule wameakizwa na idara ya education kuhakikisha kwamba mtoto yote asiweze kufukuzwa. Wale wote ambao wanajiunga na kidato cha kwanza lazima waingie kwa madarasa. Esechego jotelo mamoko kuma oting'o mago mag riwruok mar jopuonje e kaunti ma Kirinyaga bende kwayo jopuonje mondo ong'i jonyuol gi wang' mamuol. Gikwayo jogo manyalo konyo jopuonjre ma ok nyal chulo omenda mar somo mondo chwal lwetgi. Wasisukume wazazi sana. Wawaambie tu waweze ku raise some percentage of the amount ambayo wanafaa kulipa. I can only request those who can come in and support the students to do so, since we would not like them to go to day schools. Judith Omondi, Ramogi TV. Tend County ma Kisumu okotelne gi jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili kod speaker mar od bura ma Kisumu Elisha Oraro ne obago nyasi mar pogo jopuonjre mawuok e familia ma yutogi ni piny gige somo ne ikruok ne donje skunde mag sekondar. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Congratulations Tito Tielo. En chenro mane ochakore igni 3 mokalo. Erokamano duong'. Chenro ni ok oyiero kaluwore ni oriwo nyithindo duto e skunde primar mag piny owacho koda ka mag ji giwegi mane oyudo marks maloyo 320 kadhi malo to jonyuolgi yutogi ni piny. Odiochieng' ma kawuono wariwore ka mondo watim chenro mosebedo kwatimo higa ka higa ma en higa mar 3 nyaka wachak time. En chenro mar chiwo wuoch ne nyithindo mawuok e public schools kod private schools. Nyithindo mawuok e public schools moyudo marks 330 kadhi malo kata mawuok e private schools moyudo marks 350 kadhi malo. Nyithindo manyokalo nyoro, the needy children madhi e schools nyaka yud scholarship. Kendo gima watimo
any within a ward wakao nyithinda par ne scholarships akete ni wakao girls a beach boys a beach okwa discriminate. Elisha Oraro kod nyawadgi Jona Witi, main minister mar somo Kisumu County, lero ni chenro ni en mar miyo nyithindo mijingo e yoregi mag somo. Watim ne wach moro amora to mana nikech mondo mi wachiw mijingo na nyithindo mondo dhi skul kendo wa support parents. Wantie chienge ma piny ok yot ahinya korka weche mag pesa kata nweng'o. Wabiro ka mondo wa motivate nyithindo gi mondo gidhi e high school ka giikore. Komachielo, gijiwo jonyuol mondo ket siniani mar neno ni gisiro somo mar nyithindo kata obedo ni nyathi ne ok otimo maber. Ka nyithindo bende gijiwo mondo kik mon kod marks mane giyudo. Daher mar jiwo jonyuol ni kik gibed abeda, gin bende gitim part margi mondo mi support nyithindo odhi skul. Sana ni nyithindo ma timo klas 12 monego bed ni dhi university. Nyaka wa encourage nyithindwa ni ka ok yudo marks mowinjore e skul to kongiso ni fuo. Samoro gimani some mana koseti. Rose Omolo, ma en jakom jotend skunde kod nyawadgi Sara Omolo, mochung' ne siro chenro mag weche somo ma dho ngere dendo ni Curriculum Support Officer e gweng' Manyaera, ne opuoyo chenro no ka gilero ni okang' makamano oseme nyithindo tiyo matek kendo golo duoko makare. Kane gini nochakore matin kendo ne ndalo no mheshimiwa ne en MCA marwa. To chakruok ne matin no encourage nyithindo moko. This initiative mar Honorable Speaker Oraro osebedo ka konyowa nikech ne wachako gi around 67 thereabout 67 candidates. Nyithindo go nodhi high school and wasebedo ka watiyo gi mano to encourage the children ni mondo gi perform maber. To berne ni osebedo ka improve. Jopuonjre go kotelnegi kod Cecilia Bianca ne onyiso mor kuom okang' ma jotelogo okaw mar konyogi kod gige somo ka gilero ni chenro no konyogi kendo jiwogi mokalo kod sombgi. I would like to thank the speaker for this event because he is motivating many of us because some cannot afford even to buy those shoes, and I just ask him to continue giving out the shoes so that many of us can work hard. Geno koro nitie ni chenro ni biro timore e sub counties duto te kaka yor jiwo nyithindo e sombgi kendo duoko mar penj mar klas 8 kaachiel kod mar klas 12 biro medo bedo maber. Erokamano. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyaera, Kisumu County. Piny Kenya oriwore gi piny ngima e hikgo odiochieng' ma oket tenge mar jiwo ratiro mar jofwambo gi keyo. Kaka Sharon Ong'ao lero, ywak mar jofwambo en dwaro bedo kod thuolo kod ratiro mar fwambo gi keyo. Pargario gino sechero niendi mar mos gitich kauno niendi en chenga tichario maudi chingjo chumbujo black gi jo karafu. Tij fwambo gi keyo. 50 seconds to go, we'll take a break on camera 1. Katiba mar piny Kenya oyango tij fwambo kod keyo e pachoka kendo pend chike namba 34 lero ratiro mar tijno koriwo kod kaneno ni ute fwambo ok orochi chenro magi kendo giyudo thuolo mar tayo chenro mag fwambo kod keyo ma onge obadho. Chieng' tarik 3 mar dwe mar 5 mar higa ka higa, piny mangima jadhialo odiochieng' ratiro mag jofwambo e piny mangima. Odiochieng' makama idhialo mar nyiso ratiro ma bende jofwambo ichiwonegi kod piny owacho. World Press Freedom Day en odiochieng' noendo mar jofwambo gi keyo ma bende iniwon kaka jafwambo gi keyo inyalo timo tiji maonge akweda, maonge achuna mora mora, ma bende ok ng'i kata mana ni in ng'ama rachar kata mana ni in ng'ama rateng'. Inyalo timo tiji ni endi kamora mora, saa mora mora, maonge kata mana achuna mora mora. Kuanzia mwaka wa 2010 ambapo tulipata katiba mpya. Katiba hii ilituhakikishia uhuru sana wa kuendeleza kazi zetu ikilinganishwa na miaka hapo awali ambapo tuliona kwa mfano wa serikali ikivamia vituo vya waandishi wa habari baada ya kupeperusha taarifa ambazo labda hazipendezi serikali. Kwa hivyo kaniuliza mimi nitasema kwamba tumepiga hatua ndio, lakini bado safari hii ni ndefu. Sani wan mbele kohingo higni machien maneni yudo ka jofwambo nene igoyo sechegi imayo gi licenses mar timo tijegi. Piny Kenya nyaka gisani
osechiwo ne jofwambo ratiro margi kama endi en kaluwore gi kwan mag wang' jowi kanyakla gi nyakalondo ma osebedo ka medre e pacho kaendi e kinde ma osekalo. Gisani piny Kenya nitiere gi nyakalondo gi wang' jowi duto teko riw moheo 200. Nitiere ute mag fwambo mago mag fwambo weche nyaka gi dholuo, nitiere mago mag luo, nitiere mago mag Kisii, nitiere mago nyaka mag jowaloya. To nikech thuolo momi jofwambo ni ginyalo keyo weche gi e yo mora mora, mane mamiyo gi mijing'o mar mondo mi gidhi mbele kod tich gi e yo makare maonge akweda mora mora. Duol mochung' ne jofwambo e pacho ka ma bende nochaki e higa mar 2013 bende osebedo ka konyo jofwambo kaka winjore gi tim tijegi. Kodonjo korka wach mar press freedom to Kenya waka one among the best region kae nikech yudo ka koro press freedom index marwa as per 2021 one number 102 out of 180 to mane neno kaka no ber nikech koro nitie pinje moko ma press freedom onge kata but Kenya wakati yudo ka koro jo fwamb weche nigi freedom mar tiyo gin gi uhuru mar choko weche kata gi fwambo ma ok chandgi. Duol mar jofwambo bende chano bedo gi nyasi 3 mar dhialo odiochieng jofwambo e pacho kae. Welo wan kodo kamoe World Association of Press Councils gin over 30 heads mag media councils across the world. Koro gin Nairobi kama kiny gichako buchgi kiny ma gibiro discuss godo weche ma affect jofwamb weche across the world on kaka gitimo reporting. Mar ariyo wan gi gimoro ni annual media summit ma mano wadhi timo tarik 5 chieng' tich ang'wen ma wa kata mana ker dhi biro mondo oyawnwa meeting no endo. Koro kanyo wadhi discuss igani theme wan journalists under digital siege. Koro digital siege ni en gima yudo ka koro technological advances mo tinde ntiegi o affect kaka jofwamb weche tiyo tijegi. Koro mago gik ma dhi bedo discussed meeting ni mondo koro ging'eni koro journalists ginyalo tiyo nade kaka sani gi environment ma technology sani tero gik mang'eny gi guide a lot of things. Kata bed ni jofwambo e pacho kae nitiere gi ratiro mar dhi nyime gi tijegi e pacho kae, bende gijathoro yudo achiedh nade makoni kod kocha. Bado hata kama tufurahia uhuru ambao tumehakikishwa kwenye katiba, bado wakati mwingine tunapata kwamba serikali inaingilia kazi zetu kama waandishi wa habari. Pia wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2017 tuna wanahabari kadhaa ambao walipigwa wakiwa kazini. Kule Kisumu tuliona waandishi wa habari ambao walikabiliwa na maafisa wa usalama wakiwa kazini. Haya ni matukio ambayo yanatukumbusha kwamba hata kama tuasherekea kuwepo kwa katiba mpya na sheria ambazo za tuhakikisha uhuru wetu, bado kuna kibarua ambacho tunastahili kukitekeleza. Nonro mane ogol higani gi riwruok mar piny mangima mang'iyo ratiro mag jofwambo mong'ere kaka Reporters Without Borders oketo piny Kenya e rang'iny mar namba 69 e kind pinje 180 e piny mangima. Ma en kaluwore gi ratiro ma ochiwo ne jofwambo kaluwore gi kit tijegi. Thorwach mar higani en sieko e yor tudruok e yor mbui ma bende kata bed ni osebedo gi ber mare, rach mare bende osebedo kamienjo kaka lal mar tije kanyakla kod weche ma bende ikeyo mag miriambo e kind mamoko. Sharon Ong'aw, Ramogi TV, Nairobi. En jodak e wards ma Mwihoko kod Kahawa Sukari e kar chung' od bura mar Wiru odak gi luoro kaluwore gi rach mar olalo ma osebedo ka igero to sani owe kapok otieki. Olalo no winjore okony jodak ma osebedo gi midhiero mar kadho aora Kiu. Kata kamano sani gid kod luoro kaluwore ni chal mar olalo no. Kaluwore kod Hudson Gethua ma en jodak makono, olalo no ger kod siro mayomyom. Gima koro bende miyo nyalo tur kendo podho. Jodak makono bende koro ywak ni olalo no mane ochak losi higni 2 mokalo osemiyo ji owito ngimagi kanyo. Ka jomoko be ireso koselwar e aora. Hii daraja kutoka iporomoke ilikuja ikafanywa first aid huku chini ikashikiliwa na vikingi, na mvua kutoka pande ile inaleta maji mingi sana na Kiu River inasambaa huku ikielekea pande ya Kilimambogo. Sasa ng'ambo ile mnaona kuko na shule na watoto wako na shida sana. Tunaomba serikali iweze kuingilia imradi, sababu unaona hata huku kando gari zinapitia diversion na zitumii daraja. Kuna wakati hata ile diversion haikuwa inapitika kukinyesha, maji inakuwa mingi sana. Tunaomba serikali ingililie kati ndio tuweze kusaidika. Unakuta hata boda yenyewe inaharibika kwa sababu ya venye unapiga mashimo huko.
Na tunateseka sana juu kuna siku mbili tumekosa kwenda shughuli ya wila, gari zinalala, tunakosa pali ya kupitia juu ya daraja tu, maji imeloa mpaka juu, gari ndogo gari kubwa ingepita. Na tunaomba daraja yetu ingeisha, tungefurahia na tuweze kuendelea na shughuli zetu mzuri za kila siku. Niko na watoto ambao wanasomea hapa Ndiaini primary. Jana kulinyesha, kukafurika sana. Sasa watoto wetu hata ni bahati wako nyumbani. Familia moro e gweng' ma Kerubo manitiere North Mogirango e kaunti ma Nyamira ni kod achiedh nade bang' lal mar wuodgi ma jahigni 27 mani kod ng'ol mar winjo wach kod loso. Kaka jafwambo marwa Crispin Otieno lero, jagono pod imanyo bang' lal dwe achiel mokalo. En kar saa 6 mar odiechieng', waromo gi jofamilia mar jaduong' Nyabero Kamaiti ma wuok e luorruok mar manyo nyathigi mane olal dwe achiel mokalo. Chal margi nyiso maler midhiero kod achiedh nade magikaloe nyaka ne wuoyino ma nyinge Wycliffe Nyabero ma jahigni 27 lal kowuok e dalagi. Anyuola mare yango ni rawerano onge kod nyalo mar loso kata winjo wach. Mwenye hata kimwona aongei, lakini sasa ni anafanya. Tangu wakati huo hatujamuona mpaka saa hii. Mimi naelezea yoyote atakapomwona wazazi wake wanaumia sana, kwa maana alikuwa anawasaidia kila kitu, yeye ndio mkubwa kwa hii nyumba. Min mare bende ni kod chuny mojony kendo geno mare medo duono kaka kinde medo kalo kapok oneno wuode. Kupotea kwake kutoka nyumbani, Fira amekuwa mgonjwa akapoteza fahamu. Akiwa ametoka nyumbani hawezi jua nyumbani wapi arudi. Hakukuwa na sababu namna hiyo. Aligonjeka tu katikati hivi. Na yeye akitaka kama ni simu anataka kukuomba na kuonyesha kwa saini anataka simu aongee. Kata bang' goyo lipot e tesende mag obila e kaunti ma Nyamira, podok giyude ka geno margi en ni gikone obiro duogo pacho kongima. Kwa hivyo yoyote akimupata asimupige, kwa maana atasangaa huyu mtu sangina ni mwendo wa simu. Tangu apotea nyumbani wazazi wameumia sana kwa nyoyo zao. Kwa kuwa ni kijana, alikuwa kijana mzuri sana, ni yeye alikuwa anakamua ng'ombe zao. Ni yeye alikuwa anatafuta nyasi ya ng'ombe. Pia alikuwa anawasaidia kazi ya kulima. Kwa hivyo ombi letu ni vile mwenye ataweza muona mahali popote, tafadhali aweze kuripoti kwa kituo cha polisi. Crispin Otieno, Ramogi TV, Nyamira. Kawadhi mesawa mar weche mag ohala en ni piny Kenya kod mano mar Japan koro chano jiwo ohala e kind pinje ariyogo kaka achiel kuom yore mag medo dongruok ma ok oten kod gowi ma bende koro sani medo thung'o uchumi mathurka. Jatend migawo mar ohala Betty Maina wacho ni bang' bedo kod riwruok matut e gedo mag nderni ma pachoka, pinje ariyogo koro dhi medo teno riwruok margi korka bero yore manyasani mag tudruok. Edwin Okoth miyo waler mar wachno. Betty Maina mane wuoyo kod joket mwandu moa e piny mar Japan mageto keto mwandu e Afrika ne owacho ni tiyo kanyakla kod pinje man kod lony e yore mag tudruok manyasani en achiel kuom gigo manyaka piny Kenya bedgo mondo ogo okang' mar dongruok. Kenya and its East African neighbors and several countries in Africa have significantly improved the uptake of digital skills and enabled widespread adaptation to the prevailing technological trends in governance and trade facilitation. The future of development and industrialization in any country in the world cannot be achieved without the green economy and technology at its epicenter. To sustain this progress, Africa will need to deepen its relationships with countries like yourselves through greater trade, investment, and technological exchange. And therefore, this forum is critical and a valuable opportunity to further such ties. Kembe mawuok Japan ne otimo winjruoge 18 mag timo ohala kod kembe mawuok e pachoka, ahinya to e nyayo teko mag sitima, loso nyamburko kod yore manyasani mag tudruok. Jatend migawono wacho ni pod nitiere thuolo mamoko mag timo ohala e kind pinje ariyogo. There are many opportunities for Japanese companies in areas with a lot of untapped potential in Africa, including agriculture,
infrastructure, manufacturing, green energy, and health, among others. We invite Japanese investors to expand their presence on the Africa continent, which, among other things, would greatly facilitate industrialization, trade, and investment between Japan and Africa. Nyawadgi motelo ne migawo mar ochumi kod ohala e piny mar Japan, Kenchi Hosoda, bende ne omedo ni piny Japan biro medo keto mwandu e yore manyasani mag tudruok kod nyayo teko mag sitima e yo ma ok keth chal mar kor lwasi. Nyayo yore mag tudruok manyasani ema nyalo jiwo dongruok e Afrika. Yo moro en kaka inyalo nya teko mar sitima kokalo e yore ma ok ketho alwora kod chal mar kor lwasi. Ka watiyo kod yor ohala, to dongruok biro bedo e Kenya. Kata piny owacho okolo gowi mang'eny, kendo Kenya kod Japan biro mana medo neno maber. Ne jo ohala ma pachoka, medo tudruok kod Japan en achiel kuom yore mag bero ohala kod pinje mamoko. Ma ka midhiero wuok e piny achiel, to grojo chumi mar Kenya kaka oseneno e higni mosekalo. I think we realized with COVID, a lot of us were very focused on one China or one other area, and now with Ukraine and Russia, again, we are realizing we're also very focused on Ukraine and Russia, on wheat and fertilizer, and so the world is starting to think, how can we diversify and have more resources, have more sources, have more businesses and markets with other countries, so that if something happens in one part of the country or one country, we're not all affected. And so I think COVID and Russia, Ukraine has been a great lesson. So what you're witnessing here today is Japan coming back to Africa and saying, we want to be one of your best suitors. You know, we have a lot to offer as Japan, and Africa is saying we're ready. Japan en achiel kuom pinje madongo ma Kenya nyiewe gik moko kaka masinde mag loso mwandu, mago mag pur, to kod mitokni. Kenya bende uso moko kuom mwandu mawuok e bwo lowo e piny Japan. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora Ramogi gi kanyo wadhi e yo matuok, kata kamano kik idhi mabor nikech e mesa mar tuke James Opondo biro kelo ni weche mathoth madhi nyime e alap tuke kama oting'o rugby, oting'o basketball kaachiel koda mamoko. Kik idhi mabor. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome.
Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipendaji baridi, lazima usinunulie duvet. Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544# au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. En kinde machielo mar ng'eyo ute fwambo kod keyo mosenyiso tich maber tijegi kalore kod Communications Authority. En kinde mar chiwo mich mar Kuza Award mabiro timore dwe mar 5 higani. Thor wach mar higani en ting'o malo rang'iny mar bedo lendo nyaka e rang'iny mamalo. Kaka Royal Media Services wasebedo ng'alo manyime e loyo mich mar Kuza Award kalore kod chenro mago mabeyo mopogore opogore. Wakwege jowinjo marwa mawageno mondo go kura ne Ramogi TV e Kuza Award mar People's Choice kaka TV station ma ihero. Mondo go kura ne Ramogi TV ndikote machoke ni Kuza kasto ior e namba mar 15601 bang'e to dwok penjo mopenji nono maonge chudo moro amora. Goyo kura biro rumo tarik 8 dwe mar 5 higani. Erokamano kuom goyo kura ne Ramogi TV. Kadala bayo mit kiyudo jabayo wadu. Akoni bayo mit kiyudo jabayo wadu. Kadala miel mit kiyudo jamiel wadu. Hello my people, this is your boy Musa Jakadala aka The Joyman. To get Mitgi Wadu as a skiza team, kindly dial *860*413#. Hani bayo mit kiyudo jamiel wadu. Ramogi TV, e ot mar jothumbe duto. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Machiegni nyakuramoga jonga weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. Team Kenya matugo tuke rugby mar jotugo 15 konege koni biro rakore kod timbe ariyo mawuok e piny mar Afrika ma milambo the Leopards to kod the Eastern Province Elephants dwe manyien e lap ma RFU grounds Nairobi. The Simbas sani tugo e tuke mag Currie Cup ma en league mar division mokwongo e Afrika ma milambo. Kenya ka sani gisetugo tuke adek. Kenya biro tiyo kod tugoni e keto ikruok ne tuke mag manyo tiko mar dhi e tuke mag rugby pinje mangima. We'll be able to see the Simbas play at home before they go for the qualifiers. And I think this will also be the first match that the Simbas are having with spectators in Kenya since 2019. So very, very exciting times for us. Competitions such as the Carling Currie Cup First Division, with its Nairobi series and other particular activations that goes with that, can only flourish and blossom. And in the years ahead, we look back at 2022 and say, wow, this was a start of something big that actually turned out to be. Apar kod abich osechwalo nying-gi mar tugo e tuke mag Embu Sevens ma ibiro bagi giko oderani e alap Manjukiri Showground e county ma Embu. Timbe biro tiyo kod tugoni mar keto ikruok ne tuke league mar rugby ma ibiro chakore dwe manyien. Jaloch season mokalo Menengai Oilers, jogo mane otieko thuolo mar ariyo Nakuru RFC kaachiel kod KCB emoko kuom timbe mabiro tugo e tuke mag Embu Sevens chieng' ngeso kod Jumapil. Alap mabiro bago tuke
jotugo osechak timne ikruok makare kama biro bedo tugo mokwongo bang' higni adek mosekalo tok midhusi mar corona monjo pinje kendo kelo midhiero e weche mag tuke. It's like a preamble tournament. The main season, the main 7th season is starting in 21st. So always Embu Sevens we have marked it in the calendar as a pre-season for the main 7th season. Matayo tuke mag ng'wech olando nying jotugo 78 mabiro yuoro e tuke mag Africa Senior Athletics Championship mabiro timore e kind tarik 8 nyaka 12 e alap Makata Do National Sports Complex e piny mar Mauritius. Moko kuom jotugo mabiro dhi e tukego gin Ferdinand Manyala mabiro ringo ng'we mag mita 100 kaachiel kod Samuel Imeta to kod Dennis Otieno. Abel Kipsang Kumari Taki to kod Daniel Manguti biro ringo e ng'we mag mita 1500. Benjamin Kigen ama en jalo chetuke mag Olympics biro ringo engwe mag chikruok e sigingi mita 1000 kaachiel kod Abraham Kibiwot to kod Geoffrey Kirwa. Mita 5000 biro tingo Daniel Simiu, Ismail Kirui kod Michael Kibet. Ka mita 1000 biro tingo Kenneth Kiprop, Julius Chepkwony kaachiel kod Paul Tanui. E kindwa keni mita 1500 biro tingo Purity Chepkirui, Winnie Chebet kod Brenda Chebet. Mita 3000 chikruok e sigingi biro tingo Jacqueline Chepkoech, Selfin Chespol to kod Karen Chebet. Mita 5000 biro tingo Beatrice Chebet, Caroline Nyaga kod Nasfin Leting. Alice Aprot, Judy Komen to kod Brilliant Chepkorir biro tingo nying Kenya ng'we mag mita 1000. Team mar Miami Heat oloyo tielo mokwongo mag tuke basketball playoffs bang' loyo team mar Philadelphia points 106 kuom 92 e alap ma FTX Arena Miami, boma ma Florida. Taylor Hero to kod Bam Adebayo no bedo jotugo